Machielo duoga ka to dhiadhi nyime gi tich. Macha Cleophas na alongo baba nyasi game kuchane ni chief guest na tarik achiel mar dweni. To kano biro kacha ne nyasi mar dongruok manaloso. To nen gima ler ni ok inyal kawo nafas mar ng'ato owe succession mar ng'ama ngima ma ogolo party ni kochako to sani wawuoye ni ng'ama dwa kawo kare. Ing'e ni kawo mana kar ng'ama be nowacho ni odwa weni. To aparo ni kaki wacho cha okochino ni koro ne jakom kadhi kawo kata nafas matelo mar African Union chairmanship ni koro ni onego be ni koro wawuoyo ni koro oweya nafas matelo mar party mar ODM. Aparo ni influence mare kata impact mare mar party mar ODM ken gima ng'ata nyalo biro to wacho ni nyalo fail nikech chakre ne party mar ODM chakre gikumo osechopo gik ma baba ose lead for kaka jatelo wan gi the multi party system mano fight before even the party became ODM gik machal kamano the experience, the skills, aparo ni kit telo ma baba okelo kata en go e weche party mar ODM oken gima wanyalo wacho ni jatelo moro kata jono nyalo kelo to kiwacho about iron man numbers gi nyanza politics, the influence ma baba have kaka kingpin wa oken gima ben wanyalo bet piny ka bo wacho ni any of those people can amount to kora paro ni wacho succession mar ng'ama ngima en gima tek momiyo kata joyi kaka jombadi ni wacho go oginyal biro gi nyiso baba ni baba ko bet ni wan wadwa kawo nafas ni koro aparo ni gima ber monego koro sani ka paro ni pacha kaka japiny mapani be jopiny moko samoro paro kaka an because I'm a common Kenyan en ni to kaka baba dhi e yucha ere kaka onyalo make sure ni kit telo be mane ODM kacha kata jok mabro weyo ka conduct day to day functions mag party kata mag tije mopogore mag party onego dhi mbele koro structure no maparo ni onego